Erokamano Cleophas. Ok apar ka mane gima president watimo. Iparo ni opposition ok en mana chama mar ODM. Nitie Wiper, nitiere Jubilee, nitiere chama mang'eny mane coalition mar Azimio ma pod nyalo timo duties mek opposition e bunge kanyo. To nawinjo kipenjo gimoro ewi EACC. Ni dipo ka EACC dhi luoko nominees gi mondo mi weche mag mibadhi manomako gi kik bed maonge. Ok apar ka mane adier. EACC king'iyo to osebedo ka kinde mang'eny ywak ni budget gi momigi tin ahinya, koro seche moko monogi timo investigations e yo makare. To nyoro niwinjo ka president wakano wuoyo to there were legislative amendments mano propose, Evidence Act, Public Procurement Act, ASECA, to nowacho nyaka ni chike moko bende idwa timnegi amendments. Aparo ni the thinking en ni kotim amendments go to chike matayo weche mag mibadhi dhi bedo motegno. Nikech ing'e ni Kenya katiba wacho ni there's that presumption of innocence until proven guilty. Ni kata kapo ni ng'ato iwacho ni nitie gimoro manotimo to nyaka tere court ma ng'i court ne ane kapo ni gini notimo kata ka nokotimo. There's that presumption of innocence. To kinde mang'eny kinde prosecutors kata judges osebedo ka ywak ni chike ma wan godo e maseche moko bedo ka miyo bedo matek mondo ng'ato sustain a conviction. So aparo ni ka watimo amendments go procedurally kaka president wanowacho to wadhi miyo mbi chike wa matayo weche mag mibadhi kendo wabro neno ka cases mag mibadhi kaka no propose ni within 6 months to be ni cases mag mibadhi go oserumo. Kaduoge penjo mipenjo kapo ni kaka okaw jokweth ODM kapo ni nyalo miyo chama mar ODM bedo mokotegno. Ok apar ka that is the position. Par ni ker mar Kenya nigi that prerogative mar yiero ng'ata e pinywa mar Kenya ka moneno ni nyalo konye tiyo tije kendo neno ni nyalo kelo piny mar Kenya dhi e yo mambele. To king'iyo jogo moyier e chamano mar ODM gin joma ose-perform the different fields mane gisebete. Iparo ni Wycliffe Oparanya kata kapok obedo governor ne en minister from 2008 to 2013. To king'iyo track record ne ndotimo maber ndalo mane en minister. Governor Ali Hassan Joho obedo assistant minister higa moro achiel ariyo. To bende notimo maber kodonjo mobedo governor mar Mombasa. Tich motimo Mombasa nenore nyaka e kinde masani. John Ng'ong'a Mbadi bende osebedo mbunge mar Suba kendo gik mosetime parliament, gik mosetime field mar accounting no. Gin gik ma kawabet piny to wanyalo neno ni nitiere gik maber mobro kelo. Kata kiwinjo ka John Ng'ong'a Mbadi wuoyo in the floor of the house to nitiere suggestions mang'eny mosega bedo kowacho ewi finance bill, finance act, chike madil gi omenda. Tiwinjo kokelo paro maliyo kendo paro manyalo konyo. Seth. E gin sani koro kokete kacha. Adani wawinjire karka. Penjo ma apenji karka opogore gi lony mag jogi. Nego kata duoko piny teko mano mara opposition kata jok magero sirkal tesre odhi dok piny nikech jogi donjo sirkal kata tiyo machiegni kod William Ruto ma en jatend kendo jatend piny Kenya nikech irango kanyo okawo jatend kweth manoke od bura Opiyo Wandayi koro seno donjo kacha kaka jal mantiere e cabinet. Jogi dibedo gi thuolo mane mar keto sirkal tesre kata mar rango gik matimore kata e od bura nikech jogi kiko wondre Seth ni wanoko mar Kenya wantiere piny Kenya waseno kaka ombulu igoyo kweth masanere record sirkal osebedo ka wacho ni kweth cha iluongo kendo gin gigo ombulu straight wacho ni conveyor belt kata voting machine wadhi na kama nigi madhi timore podi ka mbi mar giduoko piny onge okapa kama ne onge bi mar ng'at moduok piny ng'amo